Jojuma jorit jotuo kod jogo mangima gi ng'awo medo sundo sirikal mondo ket koge paro mar chik mageto ber aluora mar tijgi kod miyogi thuolo mar chudo mowinjore kod kit tich magitiyo. E kinde nyasi mar dhialo odiechieng' jorit jotuo manotimore kar romo ma KICC, jorit jotuo ywago chudo marach, lwasi ma ok ochiw luor ne tijgi kod koso lony mowinjore ne rito jotuo kod jogo mang'awo. Cynthia Onyango nigi ler. En nyasi manokelo kanyakla jatend migawo mar kit chwech Hannah Wendot, jogoro mongirore bad migepe mopogore pachoka, jolony, jotim nonro ratiro mag oganda kod jotije, kaachiel kod jorit jotuo kod jogo mang'awo. Nyasi ma otisi ni International Day of Care and Support mihingo e piny ngima. E kinde ni, jotelo obedo kod thuolo mar winjo ywak mar jorit jotuo, ma kuom kinde malach ok osebed ka iketo e opara manyime kaka jogo makonyo e kelo chang mapiyo ne jotuo, rito ngima kendo neno ni jogo madwaro kony mar rit oyudo arita madwarore e kinde mowinjore. Nelson Otieno en achiel kuom jorit magie sani konyo nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo ka olero pek magineno. Wadwaro diapers mang'eny, chiemo gin gi special diet, ng'iyo gi e daycare kacha be tek matin kech samo ywak ikiano ywag ang'o, lakini watemo ng'iyo gi kaka wanyalo. Owacho ni achiel kuom pek maduoko tijgi chien en dang'ni mar paro magibedo godo kaluwore kod tich matek kod chal mar aluora magitiye ma ok ni kare e ngima jorit. Wating'o pek mag nyithindogi, lakini onge ng'at mabiro ting'o pekwa. Koro pachwa opong' gi ng'iyo nyithindogi, kasto ywak magiywak pile cha pain magikadhe pile pile, ng'eni ng'iyogi pile pile, to in ionge gi kumidhi gole pain gi mapile pile. Koro ka wanyayo yudo way mwanya sustain mental health mag caregivers nyabedo gima ber ahinya. Jotijegi bende oywago olo mang'eny, chudo manyap, koso yango ler mar tijgi e pend chike mapachoka, buono lokruok ma tijgi kelo e ochumi mapachoka, kaachiel kod koso yore makare mag kedo ne ratichgi e kinde magin kod ng'ur. Women repeatedly tell us, I have no time to rest. They describe the kitchen only, as a revolving belt where dishes never end. This is followed by laundry, which consumes 3 to 5 hours. They are very clear of what they want. They are saying they want county governments to establish affordable, safe, and reliable daycare centers where children can learn and thrive while their mothers work, both urban and rural centers. Gikwayo ni kuom ranyisi, ket chike matayo kaka irito nyithindo bed achiel to ok bedo mokere kendo pogore e kaunti ka kaunti. Kaginyala national policies mag nyithindo mondo bed achiel, ngech every county nigi policies gi. Koro mano miyo wathuthni matin e tijwa. Kasto kaginya konyowa gi resources matin, especially kaginya reduce tax diapers mag nyithindo gi joma dongo man gi ulemavu nya konyowa ahinya. Korka kore, jatend migawo mar kit oganda kod chwech pachoka Hannah Cheptumo Wendot oyango ni pend chik mong'ere kaka Draft National Care Policy nitiere tielo mogik kendo igeno ni kokete tim to jogo duto machiwo sir ne jogo matuo kod jogo mang'awo biro bedo kod tich mayot e yudo tiegruok, chudo makare kod tiyo aluora manyiso luor ne ngima oganda. The Draft National Care Policy is at a very advanced stage. It has been co-signed by various ministers. We are actually at the very last stage. We are just waiting maybe one signature, and we shall be able to roll out so that we can have all these players who are here today and others be able to speak to it and see how we can have a structured way of ensuring that those who give care are done in a dignified way, and also we can be able to see how they can be remunerated in the best way. Jokanyo bende okwayo sirikal mondo ket omenda thenge mabiro konyo jorit jotuo bedo kod yote tayo chenro maggi kaachiel kod neno ni kinde duto ywak maggi owinji. And so we have heard of government commitment in terms of recognizing that, in terms of also trying to create an enabling environment for the caregivers to be able to do their work from time to time. And so my clarion call moving forward is that we need budgets into this. We need proper regulations and standards into how caregiving is provided, how it's experienced. But most importantly, we need, of course, to get the caregivers' voices onboarded so that as we move together, we have very responsive policy frameworks that includes
funding, and of course, the management of care, both at the national level and the county levels. Cynthia Onyango, Ramogi TV, KICC, Nairobi.